ma intie jera malolo TV en kine makare ma indi intie no mar kuku mar wach ko lanje fulumbaka sani ile wode ko dio chieng machuo kende to ganda bi yero mar duwe omiyo dio chieng makawuono antire kod mar mogundho mar bedo kod achiel kuom oganda mabende nochung' e laro kom mar president e pacho kaendi koma malo mogik endire studio kaendi ubro winjo pache achiel kachiel gi kama sani iri osechopie arwaki e studio ero kama na moso ganda wa inyisgi nyingi oganda joluo moso ahinya nyinge luongo ni Stephen Oko. Ndalo mokalo nje chung' dwaro ker. To tigi manotimre kinde kanyo koro sani ok ne atero kalatasena to ani chairman mar Independent Lobby Group. Ero kama nya migosi Stephen Oko wachane sani rinja kom mar Independent Lobby Group. Chino koja chande kana wan kodi studio kaindi ni chung' motegno kaka president. Ang'o mano timore koso kana nyalo wacho ni magi gina chiel kuom oganda mane ni managa mila mar chung'. Agimano timre ni kano dong dalo abich mondo water kalatasewa ne wanie meeting presidential candidate duto ni chairman koro ne wakale kalatese gik monego water bua pango nyaka timetable analura kod nikech ne wapango kod alphabetically to kane watieko to pie na ne ID passport ne akete poch manot orwak mane ankoro nikech narwako lewni moko madongo mag Nigeria maonge ofuko koro kwa tieko kwa setiko chokro kwa chiemo dhiambo koro ko hand over to passport gi ID onge to sheria wacho ni seche midika IBC chieng'no nyaka ibiko original document yes koro kana neno adhi mondo ne kaka dayud my ID haraka to ok ne nyalre koro mane momiyo na okieng'wech koro ID nola gi passport mano to koro wacho nade Oko bende wacho ni ne inja chung' motegno adieri ka koro reason momiyo ikwete mana ni ID ni nolal the very last day mano bende jinyalo wacho ni ne in kod ikro koso gini ne tema tugo gi oganda ne an gi ikro kabisa nikech seche ma ID passport lali hotel tiende nitie joma no or mondo okwal gigi to joma no or gi en nan opponent no neno seche moko abro chendo e ngweno emomi ibro chendo nade to kata chino waja chande nyaka ne oganda chako weche mag campaign poko neno Stephen Oko kuma no wuok modhi wacho ni oyan Stephen Oko ni independent candidate achung' laro kom mar president adhi campaign kagi ka poko oganda mathoth neni an samora sene nie kamora achiel kata re to oganda mathoth ni tema poko neni bende samoro ko gineni kabuno wacho ni kare ma Stephen Oko emano chung' chande gima ne timre ni campaign kule kana kapok na lando na dwe chung' to na dhi Kenya msima chakre Isiolo Mandela Kwale na luoro Kenya kama ne okadhie en mana kama ne geji mana mane ne geji Mombasa ye kucho kanyamo ne kachope mondo ang'en to Kenya chal nade kod chandruok ma jo Kenya chal nade koro kana setieko kase lando to na dhi Isiolo atimo chokro Mang'ongo Eldoret atimo chokro Machakos atimo chokro Mombasa koro gima timre en niya jo media madongo gi dalo mane wacho na bedo president campaign to ne gidwaro mondo isagi mondo eka gibigi cover rally mari to nakon onge wach anadhi kuom raia kore momiyo nineno ka main media madongo ok ne cover my rallies to natimo mana ne gidwaro ni sagi nade nyen gidwaro ni sagi nikech pach gi ng'en kochopo ng'wech mar president to en ng'ane gi ng'ane katie gazeti kwa keto pich ng'ane to gazeti inyiewo koro ne gitiyo gi jogi mondo giyud go commercial ohala koro wan joma eka ne chako kaka an gi koro ok ne gi cover nikech nitie gidwaro mondo asagi koro nakono onge wach we dhi kuom raia kochopo kare ka uneno na an worthy of the news to nodwara to naringo kabisa Kenya kae nyaka Meru Embu Mwea kuonde ko natime chokroge koro gimogoli ok en mana ni ID ni ID nokwal koro seche mokwal ID to ok nadwa go koko na ID mokwal ni emomiyo okatero kalatas ka Chebukati to norita chieng'no nikech dhano ne nyalo paro kan presidential nyalo wacho ni ID mare olal kana ng'ani ne jo oyuma jibro ne yora joka kata jo hera magi sani nyalo wacho ni yora joka nikech ok nyalo nyiso gi embele gi kaendi ni iweyo chung' nikech ID ni olal nade ID ni lal nade gi passport mari in ng'amo chung' kom mar president Stephen Oko ID olal koro kidhi chung' e gima ne chako gima timre kane wanie meeting Safari Hotel to ne an PA muting'o na nyaka document nyaka my passport
kod files go kod kalatase de madware checklist kod gigo nengo koro seche mwatieko meeting no to kacheko ko to passport gi ID onge tapenye to gigini kule na gigini pe na weke mesaka an ko kia kama giriye kuna kono onge wachi telo hukum Nyasaye kamo ubai ikiegi momi iko nonge wachi minwa no ko nandelo hukum Nyasaye koro mane momi na weyo mos kamano mane momi koro ni weyo koro sane iparo nade ro ne do chungkeri weyo koro sane chunkaje ikata isiro sichigi anie jakom mar independent lobby group wa campaign kenda konyo independent mondo wa independent mang'eny kendo sani wa push wasetero nyaka list marwa mag independent nomination makwasa yude kombedo kono wadoro nafasi ni senate wadoro nafasi ni ward wadoro nafasi kama parliament koro mane gima delni kata sani case moro mara IBC gnasani ana represent independent candidate mane makorati mosani tiparo nade neno ka independent candidate untire kod chances maromo nade ke samoro be jomoko kau kaka jokma samoro chunga ne gen jokma wacho mana ni an kani koro nomination ne obet kama kiango ne obet kama awe party ni adhi koro independent iparo ni chances su chalo nade wacho ni koro temo lobby mondo mbuyu nafas maybe nomination e senate parliament seche mawuoyo ni independent candidate ginel fangwen gipira uche motero kalatas Kenya te to mano yudo certificate kar PP ne ginel fangwen gumia uchel kroch kwa kacha wan gi governors pera uchel kaboro wan gi women ro pera boro go chiko anglis note wan gi MP mia uchel gi wiye mia uchel pera uchel ka uchel wan gi MCA mer fadeg mia boro go pera chiko kacha kro gi macho enia kuom jogi te nus gi gin jomoko mane nomination okno ok ni maber koro ne gineno oyo we atem ka IBC to nus gi gin jomoko mane obedo independent ke chuny gi nonyuol gi independence to moko bende ne gin independent ke pesa mang'eny mane ginyalo chulo mane party dwaro cha ne giongo lakini jogi te campaign koro waparo ka gi campaign maber to wabro yudo e parliament kata e senate kata wabro yudo country moromo nomination koro wang'eny koro pro depend kod teko mawango ma ng'ato ka ng'ato timo on the ground yes koro sani une champion mondo independence campaign maber uparo nade uparo no nyalo yudo kombe maber waparo no nyalo yudo kombe maber wa estimate target marwa ka nyalore ne wadwaro mondo ayudi kata MP chakre 15 kadhi nyime e parliament mano minimum wadwaro and then governor ka beta wadwaro wanyulie kata governor de mano kore we target mamaro governors mokadek and then a senate jogo ko teka hinya to wadwaro kanyalo to ayudi achiel kata ariyo mano we target minimum and then country rep ka country rep ka tema koro wa push kabisa ma country rep ka wadwaro every county kaka Kiambu, Nairobi, Kisumu, Homa Bay kuonde mwa jo wang'enye wabeda dhano mang'eny moboro kanyo to koro onge ta sane paro ni target mar maybe governors adek gi nyalo wacho ni probably ung'iyo gwenge mag gwenge mwang'iyo kabisa en kaka Busia mano wamiye support kabisa Busia wa target no nyalo yombo Dr. Tuoma and then Kisumu kabende ko waketo strategy maber to waneno ni wan gi chance mar Kisumu and then kama be wang'iyo kabisa en Kiambu kuonde moko be wang'iyo lakini kuonde ma wadwa focus kabisa one chances one very high kure wacho Busia Kisumu kod Kiambu kod geno nyalo ko mar nyalo idoko ero kama nyato koro kaka Stephen Owoko iwuok e presidential race sani koro idong mana gi komachiel mar bedo jakom mar independent moving forward koro paro ni en ke ngitere jok mano eri ni kaka Stephen Owoko ni chunker gin sani koro geno gi ochopo kure kosikaw ginyiso ni koro osel jomagi gimatimre independent candidates be thoth mochung president koro ke wacho ni osero independent candidates so kang'eyo ni to idhi bedo specific ni osero independent candidate ma en ng'a gimatimre enia gimomiyo na chung president to na neno jomandalo cha no wacho ndwe chung ke jani namba dek manolando ne wang'eyo na neno jokot sani biluongre ni NASA to na neno jobuli koro kana ng'eyo gin kech ang'eyo gi
nyaka somo nyaka manifest gi manegin go kod performance manegi timo ndalo manegi ni e parliament kod ndalo manegi minister to ka pimo tayudo ka below average mar expectation mar Kenya to be kendo analyze their vision kod potential margi to ngani komiye telo vision mana men go monyalo mitigate go chandruok ma jo Kenya osedonje e sechegi tayudo ka piny emomiyo na chung koro sechegi gima pod olokre onge en man koro kochopera kanto koro kum jomochung president aboro gi waromo kodgi kendo waromo impre kendo wangere kata nyoro nywani a meeting mar presidential candidate kwa tieko to abepi ka interrogate gi gite to ng'eny gi gin joma onge gima nyalo luongo nationalistic spirit kata vision ng'eny gi gin joma dwara nikech gin kod osiepegi gin kod interest nikech politics wacho ni en interest lakini jogi kod self interest not national interest koro jogi podo yag minto kuom jogi anyalo wacho kaka msungu wacho which one is a better devil koro I'll decide when the time comes to president wa mingawa koro nyaka sani pokuliza hii to nitire wach mano wachore wabro duoge mano ero kwa wuoke break wabro dhi yo matin nitire wach mano wachore independent candidates romo duto to mondo mochung president mondo yiera ngata chiel mobro front mondo mi o challenge Migosi Muigai Kenyatta ka chiel kod Migosi Raila Amolo Odinga waduogo winje wach no ero kwa wuok e ywe. Kine makare mai mar kuku mar wach wadhi nyime achiel kachiel kod weche go mag rango yiero mar dwe manyien antiere kaendi kod Stephen Owoko mabende nochung e loroko mar president e pacho kaendi kata kamano wacho ni nowuok oko kowacho ni ID mare kod passport ne olal mano ire wacho ni mameyo Owoko wacho ni owuok e race mar manyo kom mar kira diri mar wach no ero ene mung'eyo kachiel kod johera mage kaka Stephen Owoko arweke studio ero kamano jatelo wach mantiere mane wayo kapok wadhi break eneni jo independent candidates wacho ni ogolo mondo go to molo mochung e laro mar kira mondo mi front ngata chiel mondo mubeda force manyalo bi achiel ka chiel mondo pim kod Migosi Muigai Kenyatta ka chiel kod Migosi Raila Odinga chenro makamano bende no betie to kane ok obeti be en gima nitie gima timre en kaka an jakoma independent candidate one kod task force mane wabet go analyze go strength kod weakness kod mar each presidential candidate and then kwa sieti ko kanyon tegi mwalungo mwane walingo wantimogo kamano and then tika kama mwalungo pestel be mwa analyze go policy ma each one on pestel man on political economic or social ya etika dega koro kwa analyze jogi nyaka independent kaka jomanobe dog task force one called Dr. Jeff Mo America bendo kano keto karatase to odok America nyo duogo the other day one called Professor Wainaina ma independent and then one called Joy Nyaga magite usiepan kechwaromo sani podogo wambi kwarewe nyaka man Dr. Kuro mabendo sipna kiwoyo kuma dier podogo wambi ntukom jogi ere ngaman gi nyalo manyalo tingo aspiration ma 45 million Kenyans ma 70 are you bikonyo jogi pod watimo analysis podogo umbi manyiso ni owacho ni pod uneno ka onge nikech nitie ka kwadwaro mondo Kenya odhi forward to jogi onge ng'akunyo gi to onge ng'ato gi perform ingen pod watimo analysis koro kwa brondo mabdiamie waro afadhali maberber manyiso ni kare kaka ji wacho ni gin mana jok ma amila emo mako gi mano wacho nyabede die okanyal wach mara amila ka chiel kod in nikech wacho ni userango jogi tineno ka podo kuneni to wiz okune Professor Wainaina sebedo go e studio kaindi ang'eyo ka en ng'ama ni tire kod paro maber ne jo Kenya but pok piny mar Kenya chombo kanyo ero mar go ombulu ni wacho ni president odwa go independent candidate kama indi pok waneno kotimore kori paro ni jo ugi kare ang'o matimore kosuri urere watu support ng'at achiel emwadwa way out nikech gima timore niya
seche manga wacho ni jopiny supportana miuru Jeff kura. To ka gisemi kibedo president, ka gimadhi marai to gikona in mani wacho non mondo watima nadi. Tiwacho kaka migosi Amolo Raila Odinga nowacho, I regret wacho ni Kibaki tosha. Nikeche no way no create mwa Kibaki. Shida mane wayudo kadako timre nadi. Koro kadwa wacho gimoro ni awa wamiyo ngane Professor Kama kata Dr. Mark Miukula. And then kosecha kufail to I regret. Nikech mano gimiluongo ibro live kod conscious ni condemn nyake thon ni timo makosa. Koro wabro nyiso ji lakini for now we are still analyzing to pudu kwa chopo wadwa no madhiamie. Kora wach kama. To kata uri duto mwacho ni oyo one independent candidate so ilo candidate A emakoro wa front. Omachi migosi Muigai Kenyatta kod migosi Raila Odinga. Wagunda ne manu sechope mwacho ni use identify. Uparo ni unigi yote kumaro. Very good. Our bed ngato man ability, mar eloquence, ungi woyo to end called charisma. Onyalo convict bo convince kakaja yalo. Wainenga ungi woyo. Bo us policy mage. To kendo en ngat machunye ngungu ma agoke drum ngat manyan good leadership. Bua support ngato ilano ineno bua low record ka adwa mijogi run for their money. Unfortunately manema podwa lack woyo to nyalo woya to bedo ga ability mar conviction no podwa mena urando en kode koso jikaka Tomboya jikaka Martin Luther King nyalo wuonyi kaka Obama manyalo wuoyo bi convince beyond the tribe no koro manema podwa lakae tawayud nikech ng'eny Kenya ol koro kondo yawa ng'anie manitie joluo ruadhwanie mantie to jo Kenya dwaro ng'at machielo mamiu koro ne waparo ni independent ka wanyalo yude koro kana asewuok nikech an mane an kod koro kana asewuok kire koro jowaki odong ka worno pod mongo kuonge pod believe ni le manine kod gima keta believe an man kod ni kende oselal wacho ni kod inyalo bet kode na to independent candidate man die ability to ID ni kende okinyal no mal ID ni lal ichalo ngama wacho ni jini abeka moro to nanga na oyieti ngamo yeche bekia no kwal nikech gima timre ni ka ID okinyal rito piny mar Kenya no kwal nikech gimo miacho an gimano saka kapakra asebedo kamiyo ji lecture kaka University mar Ghana Accra ni an kod lecture University mar Dar es Salaam Nkrumah Hall to whenever kana me that in sichima awuoyo on African context na megi kaka Africa chal where the problems are kata South Africa to reaction aneno kane an kod rally Eldoret PPO no wacho ni katum convoy tadhia bedo chokro kachiel kana atieko na wuoyo for 1 hour to dhano kendo penjo 1 hour kana atieko there was stampede there was a stampede buno chuno mondo rwaka mtoka mondo ringa koda haraka nikech everybody konto ng'at ni bende ja Kenya diera nikech gik mana wacho ni koro na wuoyo mna nitie jo monyuol gi telo no kod that ability koro mane ma koni jo wagi podwo kwa yude lakini at the end of the day wabro decide ka onge to ko ng'ato the thome ero kama na nya winje kidwari to jo Kenya million of prangwen kod abich mano ero en tich matek mawuoro kinyalo ritogi mano onge wach oko awinjo kai wacho ni nenore ni jogi eki ong'e amane capacity manyiso ni mbekari kod gimi wacho kile ka kile gi political analyst gi wacho gi ute fwambo gi wacho gi jo Kenya ni wantiere ng'wech mar hoses ariyo en kindu Uhuru kod Raila. No, I have to be very honest ni jo piny get one year studio to akon very clear ni independent candidate man tieki capacity getien ote kominyuolo go ng'ato cha giongo go gin joma owuok ndwaro kom lakini oteku mar telo cha maybe they'll get one day to as per now mweni nikech kase okires to mweni kodo dom jare ka kum dalo modong ariyo ine wana ng'at ma okete mar adek amana kete mar adek amana kete mar adek ke kidi internet bi google nyinga telo ka ng'at mano no wacho owuoyo kuom wacho the most intelligent the most eloquent
the most knowledgeable of all this is Stephen Hawking. And I can't imagine the Ben I don't mean internet. Aparo no mimi wacho kapok no ngene dilalo ai. No bro oro jimondo kwa na hivi. Aparo koro sichigingweni na kindi jari yogi. Lakini wacho one day in politics is a long time. Yes. In case something happens, you never know. Toka wadia diaga ka koro wadini bu ngegi motemare to ngweni ene kinjare ero kama na nyaste bino woko nyisani ikwok chalo nade sana mara IBC na neni bura mar tenda chande malal gura ai chande ni support ni dwane mondo mi printing obi nyime mondo mi kik ket seche mathoth ikwok mara IBC tene oka chalo nade kata ribeni koro ero ni se wukeres iparo ne ikwok mara IBC chalo nade ka uganda dhi yiro kingiyo chairman kitwa sebet kone ndalo mang'eny. Yes. To en ngama honest. To ntie pressure masani oket kuome nikeche obedo punching bag. Go econ. Na oketo kuome pressure. Political leaders in and behind the scene. Yes. And the international community. To bende nyakupano chairman obede kom chen kech rembe jo Kenya manyochuchwe higa mokalo. Koro mano pod to gin joma nyien. Yeah. To an kana wuoyo kodgi kataka wuoyo kota to kagi yikre maber. Emomiyo nacho niya ballot papers obedo printed on time. Nikech kingiyo kata primaries manoti made these major parties mag Jubilee kod John Nasser with all this. Gima no chando gine na chiel. Ne gin gi pesa, ne gin gi personnel to time ne tin mar logistic. Iyudon kamano nego chakie kura sa 12 kuru chupo sa 8. Kuru yudoka dhano wacho there was a rigging plan. To kijeno party headquarter ne ongo plan ilano. Lakini logistic no bedona no chandogi. Kuru iparo mane general election. Kiongo time nikech wanwa woyo mini ballot papers. To kura kutingo setting the station kaka the inflow brobate testing gadget ko. Ngeyo nto magi nyingo nyango wapange gi line kama. Dano brodonjo kama to kama imprenade gigi wabro chupo mago kikmanyaka get in place and then officers gi onego pang gigi kodong tandala chiel mondo kagi se pango to gi weyo koro kagi cheu sa par ka the station mondo sa par ga dio dano chago kura yudo ka gin fresh kama no timre to kutako chupo sa kweno to kwa bido problem to koponi gigi chopo kawuono ko via station achiel to kura ichako sa 2 sa 3 sa 4 could violate in a situation makoro one gotieni mano boracho the election was not credible. The paroni sanigi ikore maber kech they had 4 years secretariat ndio fanyalo wacho nini kech commissioners no law ikora IBC stops to function. We have the secretariat body matiyo tije duto makata in absence of commissioners gini nyime court tije baska indien gima ukiania mama wacho niya the buck stops with the head. That is okay. Headmaster Kuriembo to mukelo cha idoka school improve. Everything. Kuru commissioner ge chairman. Yes. Gini depend on him. Kuru the secretariat kata no bedunti gik moko nentie makisherio koyengi like tender mokwongo ne gi sign in the absence of the commissioners. Yes. Court no nullify. Kuru everybody one mangiyo chairman. Not the other. Kore paroni sanigi ngi ikrok maber ko supodi. To niket case makoro nie koti mobe an interested party number 6 ni. Gini chendo kutanyoro nyowan go meeting. Talking near the commissioners themselves case somo gimilo on body language they are disturbed. Gino chando. Ero kama nanya konyisa ne koti ko dakika chiel kende Salary Examination Commission SRC ne adu ko chieno sara. Magyo tije ma penya wacho president jalup mare governors MPs ka chiel karo. Iparo ni mindi wach nwanya wacho is it a good thing to timing? Bendo time kita baro kana man kodi chiel wacho tani wacho ni question the timing. Why now? Bindi beni ni gimidwa ni mondo sel godo. Mako magilo manusi political gimmick. Mago itkemna mondo serikalo ajini ero wate. Magonge meeting impact ato. Ne dokete chon. To be tamagini duso tonglo chen ndruga. Maka gi kisiasa mi wondo go Kenya. Peremende. Masa moro kanyal timo. Makaonge. Mago miriambo. Why now? That's the question. Maiso ni ngima samoro tima mondo mi owuonde jok ma okongeyo ni ma otimore waduoko michien ngima mondo gimobed mayo. To be ko seketi gazette neno e odwoke to it's not in there. No podi le pesa. Mago inena miriambo. Woko ero kamano maduong' nya kuom chopo studio kaindi ageno ne wano koyo ni hayo maber. Ang'eyo ni in wuod Siaya ndalo moko bende nyalo dhi achiel kachiel mondo imany komo moro Siaya kocha chande.
Kata kamano wang' ni ng'ama dwa rito oganda milion 45 bed motang' gi gigi duto. Mondo mi rit ji milion 45 nyaka ing'e kaka inyalo rito ID. ID ema koro owiti oko tidwa rito oganda milion 45. Mano en gima tek. Nakwachakora kendo ma Indian Cook mar wach. Ero kamano Jeff Lomba.